Gikone jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro nowuok oko mar chiwo ler ni ok ong'eyo gimomiyo nomaye telo kaka jakom komiti od bura mar omenda. Bende onge lal moro amora manolosi kwedo ewi lokruok mar lemono makamanindo. Nomedo ni noloso mogik gi jatend piny William Ruto dwe mar 10 higa mar 2024 kendo tok luokruok mar telo ne komiti mar omenda oyudo thuolo mar somo pare okang' manowinjore. You asked me a very difficult question on why I was repressed. I also don't know. And I am saying it in good faith. I didn't come here to accuse anyone today, or I only came to set the record straight. No one in the leadership of our coalition, from whichever position, has ever called me in regards to the position, in regards to what I need to do better, in regards to what I need to change, in regards to things that needed to be done in a different manner.